Jatend kweth manok e od bura Opiyo Wandayi olero ni gavanas mag ODM matiyo kod piny owacho mar Kenya Kwanza timo kamano kaluwore ni Ruto emane ochamo muma mar apisi kata odoko ni duond bura mar ODM ok oyango tend William Ruto. Wandayi okoni en ratiro mar ng'ata ng'ata mar wuotho e Kenya kendo timo dwache koromo gi ji bende ochwalo dongruok. Olero ni kata odoko ni duond buch ODM ok oyango William Ruto kaka jatend piny kamano, apisi mar tend Kenya to okoni ni thuolo ok ni thuolo kendo Ruto emomako lemono gi sani. Ing'eyo ni William Ruto ema nochamo muma kaka president. Kata odoko ni wan ok nwayie gi wachno kaka jo Azimio. Omiyo gi sani en e president manochamo muma. Koro yiene wuotho kamoro amora mondo otim weche mag sirikal. Ee, to kendo bende kata da bed ni ok en president, pend chike mar Kenya oyiene ng'ato ang'ata limo kamoro amora e Kenya kaendi maonge ng'ama tame. Koro wan warwako welo e thurwa Nyanza kendo sa asaya. Od bura dhi miyou pesa mar Ka wadhi mbele kod weche manyien, Nyakwar Ramogi Ajwang'.